Oi murenya koramga juangar waki chendo ni mardu olenta iprayo koda chiel dueno muradeki ganario prario koda dek endala chiel kende banga kweth marazimio la umoja One Kenya Alliance bago nganyo maratipo e pacho ka nganyo mabine cross nyono prampo pogore korewa koda ka ketro ka bende wanene bombe mokonya koramga juang wamedo manyo ni mago yo makare ka bende ngeyo ni ka enchendo maduol kama watere gi kidienjari yo machelo ni mokwongo wachao gi mano mar weche manyien bende wakelo ni yo makare e ka bange hana be kanyo gi twak maduol mikelo kanyo gi jata chenro Trevor Ombija mokwongo wang'e thuond weche. Jopuonjre mag mbalariany ma Maseno ne oyuare gi obila ka ging'anye wi nek mar achiel kuomgi. Malisasi nyoma ke ng'anyo manyo johera mag Azimio obago e kaunti ma Kisumu. In response to public demands, we shall now hold protests every Monday and every Thursday beginning next week. Raila Odinga korolando ni ng'anyo mag gibiro timore diriyo e juma ka juma kochakore juma manyien. The amount that was used to bring these 100 Cuban doctors will have actually employed all that numbers at a go, given that these were being employed threefold. Riwruok lakteche KMPD dwaro ni sirikal oketh winjruok matero lakteche Cuba ureni lakteche manoter kono kalo e sandruok mathoth. Arwakini machiegni nyakoramga juange chendo ni mar duol wantere kanyo gi Elizabeth Otieno maloko na weche gi machiegni thuolo matudi kod wa namba marote machuok wantere kanya riyo adek auchiel no ka bende wantiere mbui Ramogi TV kanyo Facebook live wantere YouTube gi Twitter nyiso apachi nyakoramga juang kotenda gi mago mwa ikoni odhia mwaka uono kidieny mar ariyo kanyo Trevor Ombija biro kanyo gi wendo mare kama bende gi go mbaka hinya tewi ng'anyo mwase neno e pacho ka intiere kanyo gi okil mano mang'iyo weche go mag siasa Dr. Erika Komolo bende gi ng'iyo weche go motenre kod gomo kae to bende gi ratiro kamara tich ng'ato chakore to gi ng'ato gi Kenya koramga juang gin mano bende bire kidieny mar ariyo mar chendo ni to mokwongo nyakoramga juang wachako kanyo gi weche manyien odhiambo maka uono nyinga Lydia Okeo. Report marobila oyango tho mar ng'ata chiel e kaunti ma Kisumu kalore gi ng'anyo mar Azimio la umoja One Kenya Alliance manyo bagi e pachuka. Report nogo bende nyiso ni ji 213 nyoma kibwa ma Nairobi ni kechrocho kwe e kinde ng'anyo go. Tendo obila bende lero ni obila moko noyudo hinyruok kendo erakruok mane gibedogo gi jopiny. En otema ogol gi ogai mar obila mapacho ka Jafeth Kome otema seo jong'anyo mag kweth mar Azimio la umoja One Kenya Alliance kuom kelo tulo kod timbe maundu e ng'anyo mano bage moko kuom bombe mapacho ka chieng' wuok tich ng'anyo bendo obila wacho ni no bagi tok chik. E kaunti ma Nairobi, ji 213 nondi gi obila e kinde ng'anyo no obila 25 noyudo hinyruok e kinde mane girakore gi kweth mane ng'anye piny mopogore e boma ma Nairobi kanyamburka par mag obila bende no kethi gi jong'anyo go. Report no bende onyiso ni e kaunti ma Kisumu ji 25 no maki kinde ng'anyo no ng'ata chiel no wito ngimane ka obila berio no yudo hinyruok. Obila oramo ni kweth mane ng'anye mano ochako tulo e ka obila no ochako rakore kodgi. Report no bende wacho ni tulo no emano omiyo obila odino moko kuom piny gino mano orocho chenro mapile mag bombego. Obila bende oseo kethruok mar mwandu mano otimore e kinde mag ng'anyo no. E ote onogo no obila wacho ni ageta mar ng'anyo no ne en mar monjo kadak maduong' majatend piny Kenya to ok mano mar sundo piny owacho mondo mi oduok piny nengo ngima kaka kweth mar Azimio la umoja One Kenya Alliance ne lieko. E kinde makoro kweth mar Azimio la umoja One Kenya Alliance singo bago ng'anyo no wuok tich ogai mar obila bende koro singo chung' motegno mar rito mwandu jo Kenya kendo neno ni jogo mang'anyo koro chora tich oganda mamoko. Kwa dhimbele nyakoramga juang kweth jod bura mar Kenya Kwanza ochayo ng'anyo manyo bagi kod ugai mar Azimio la umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. Kweth no poyo bila kuom tich mar gayo ng'anyo kendo koro gikone Raila mondo miyo wetiyo kod rawere machwe aketh mwandu oganda e pachoka. Walter Nyambaga miyo waler mathoth.
Kagiloso kod ute mag fwambe liare mar od bura mamalo, kweth jo od bura ma Kenya Kwanza opoyo bila kuom tich manyogi timo mar gayo ng'anyo kendo neno ni mwandu mag jopiny ok okethore dier boma Nairobi. And as we commend the police for the very good work that they did yesterday, we want to ask them today that they must hold people to account for the anarchy yesterday, for the massive looting of property and destruction of property. Jatend kweth mathoth e od bura Kimani Chungwa okoni Odinga tiyo kod rowere mondo keth mwandu mag jopiny kendo rocho chumi. And that's why we ask Mr. Odinga and Mr. Kenyatta, how will destroying property and destroying the economy help to bring down the cost of living? The cost of living is where it is because you two took it there. Let them not lie to you that the only way you can get development is by picketing and throwing stones so that he forces his way into government. Pek mar ngima bende omi pek kinde loso kod ute mag fwambo kagikone jatend piny sani timo duto mar bero chumi. Mr. Odinga's argument about the cost of living contradict his earlier position and are unsupported by the fact of prevailing market prices. His agitation has to do with subsidies that were allocated under the pretext of cushioning Kenyans from high prices, which in fact were embezzled by Azimio handshake regime leadership. Jagoro mar UDA Cleophas Malala okonegi sendiko ne apisi mandiko duond buche mag siasa mondo son duond bura mar ODM e chulo lal manyo UDA oyudo Kisumo. Tunaenda kuandikia registrar of political parties aende ahakikishe kwamba ODM wamewajibika vilivyo kwa yale kama chama kwa ile ghasia ambayo walifanya kule Kisumu jana. Na ningependa kuchukua fursa hii kutangaza kwamba next week on Tuesday tunaenda kupaka rangi tena kule Kisumu. Mati kinde ma jotend UDA gwenge ma Kisumu okwedo kethruok mag mwandu manyogi nene apisgi to kod kuonde mamoko Kisumu. Nyogi kao gimora mora, nyogi destroy mtokni, gikao pesa, gikao computers, gikao gik mang'eny, nyaka kata chiemo gini manyo watedo gikao. Ka gidwa ketho kae mondo ofis kik bedi. Ok wanyal bedo ni ofis ok bed ka, to offices mag ODM to nitie Bomet, offices mag ODM nitie Kericho, nitie Eldoret, Kiambu, Embu and everywhere. Let them remove their offices, gi goal offices gi mondo giwach ni koro offices mag jomoko ok bedi. Kidono mano otang'nwa nyoro ka gi jogo mane timo ng'anyo nyoro ok en gino moro maber kabisa. Ka wang'i ofiswa kane giketo gik moko kendo gikwalo maginyalo kwalo nyaka okombe mege jikon ne giting'o magidhi godo. Koro okaelewa ni mane peaceful demonstration mane Raila luongo ni ji otim. Bende wakwayo jopiny ka waga demonstrate kik waketh gik moko madongo kaka Imperial Kisumu Hotel nikech watero message marach ne jomoko kaka investors e Kisumu. E kinde mar wedhi rakore lum ema yudo inyruok moyangore lela kinde mo bila to podo koni gibiro dhi nyime kod mako ruwere marocho kwe kendo donjore kod mwandu mag oganda kinde mag ng'anyo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, eliere mar od bura, Nairobi. Seche bende lum pod yudo hinyruok nyakoro mgajwang' riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhi bago ng'anyo chieng' wuok tich kod tich ang'wen juma ka juma kochakre juma manyien. Azimio bende wacho ni gibiro chwalo bura e doho ne jatend obila mar kaunti ma Nairobi Adamson Bungei kuom miyo apisas mag thuolo mano matiyo marach kod teko margi e rakore gi johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance mane ng'anyo kaka Chris Owino koro leronwa. Bang' chenro margi mar bago ng'anyo chuny bore Nairobi gore Luanda chieng' wuok tich, riwruok mar Azimio koro tero ng'anyo margi nyaka e okang' mamalo. E twak mare kod jofwamb weche e bore Nairobi, ogai mar Azimio Raila Odinga olando ni kochakore juma manyien, Azimio dhi bago ng'anyo chieng' wuok tich kod chieng' tich ang'wen juma ka juma. In the second phase of our protests, in response to public demand, we shall now hold protests every Monday and every Thursday
beginning next week. E okang' machielo, Azimio onyiso johera magi mondo kik nyiew mwandu mag kembe adek mapacho kae, magi wacho ni osebedo kasiro lwedo piny owacho mar Kenya Kwanza. We call for the boycott of Safaricom, Kenya Commercial Bank, and Radio Africa Media, particularly the Star newspaper, who have become enablers and facilitators of this brutal regime. Azimio bende chano kawo okang' mager mar chik ne apisas mag obila mane otiyo marach kod teko margi. Stories kama hizi ni za miaka ya kale. We don't expect these stories under modern constitution 2010. We shall institute legal action against individual officers who give such orders that led to the mayhem. Azimio lieko ni gisechwalo bura e doho mar donjo ne jatend obila e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei kuom ketho ng'anyo margi. In any country where leadership accepts and practices democracy, once a notice for demonstration is given, the police become facilitators, not obstructors. We will make Mr. Bungei and his enablers understand that the days when regimes could brutalize and butcher citizens with impunity are long gone. Kata odoko ni johera mag Azimio ne ok ong'any nyaka e kar jot maduong' ma jatend piny Ogai mar na Kenya Martha Karua oramo ni pod gibiro dhi e State House. We are entitled to march to any government premises. Government means our premises, for which we fund with our taxes, to present our petitions. Even State House is not exempted. Mabiro e kinde ma jood bura mag Azimio bende oseobila kuom ketho ng'anyo margi ka gisingo mar dhi nyime kod ng'anyo nyaka winj dwaro margi. We bwogo wagi polise, be polise gi onge moa Uganda moa Tanganyika be pok aneno, gin mana nyithi dala waka. Gibende nengo tek oingo gi mana kaka wan bende oingo wa. Omiyo bwok to osebwogwa moromo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wan mana kanyo nyakoram gajuang riwruok makedo ne ratiro mar jofuambo Kenya Union of Journalists oseotenda Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelne kanyo gi Raila Amolo Odinga kuom siyo jopiny mondo mi ong'any tiyo gi gazet mar The Star newspaper. E barua mondiki gi jagoro maduong' mar riwruogno Eric Oduor, riwruogno wacho ni ok en gima kare mondo mi Raila osiya jopiny ka okang' makamano ka en owuon ong'eyo ratiro mar jofuambo e pacho ka. Wacho ni ote makamano nyalo keto ngima jotije mag gazedno kamarach mokalo kata nyim johera mag Azimio la Umoja. Mano gikwa otenda Azimio mondo mi oti kod yore ma opuodhi gi chike e chwalo chung' e wi wechego mag jofuambo madibed ni ketho chike matayo tijegi. Esejego nyakoram gajuang county ma Nairobi kwano lal bang' ng'anyo manyo bag gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e chuny boma ma Nairobi. Governor Johnson Sakaja wacho ni tend county no ok bi kawo ting' mar lal ma ng'anyo no kelo ne uchumi ma pacho ka. Johala e boma ma Nairobi bende kwano lal kaluwore gi ng'anyo ma kamano. Kata kamano moko kuomgi to siro ng'anyo no kakoro giwacho ni nengo ngima masani oidho miyo gi siro ng'anyo ma kamano kaka Simfrozo Kinda miyo waler. Chal mar boma ma Nairobi kawuono opogore gi chal mar boma ni odiochieng' manyoro. Johala kwanyo ohala gi kama ne giweye kapok Azimio noluongo ng'anyo. Jopuonjre bende ni e yo madok e skul bang' thuolo machuok mar yweyo. Boma neno modich, kata kamano ng'anyo manyoro nokelo ng'ikruok maka kod kacha. Odni mantiere apaya ma Haile Selassie nochiel gi kite e kinde rakruok e kind obila kod joma ne ng'anyo. Moko kuom chumbe michielo godo kuonde ma nyamburko nego lu koro muki kendo kuondego odong' pap. Kite manyo tigo e dina peini bende koro juang e genga peini. Johala koro ywak ni ne giyudo lal matamre gi nono kaluwore ni thothgi nyoro ne ok oyepo. Magari zetu zilipigwa na tear gas, zingine zikavujika vioo na zingine zikapigwa na mawe. Kampuni ya Super Metro tulienda hasara
ya milioni 2.7 million jana, yenye kama labda tungefanya biashara the whole day ndio tungepata. Jioni tungeweka mafuta ya kama milioni 4. Kwa hivyo sisi tunaenda hasara na wale watu ambao tunafanya biashara na wao pia wanaenda hasara. Maandamano ya jana ilileta hasara kubwa, hatukuweza kufanya kazi, hatukuweza kupata pesa yenyewe tunapata, na I think ikiendelea hivyo tutaumia, kama sisi kama wafanyikazi tutaumia, na watu wengi pia wataumia na wataleta hasara ya vitu mingi. Kwa maana yangu mimi naona kama ni maandamano ikuwe ya amani, sikuwe ya hasara. Kata kamano thoth joalago mane walosogo siro ng'anyono kagiwacho ni nengo ngima moidho sani tamogi kata dago ngima gima pile. Wan support maandamano 100%. Kata kohinywa lakini wang'eni nyaka wahinyre konwa ngima ber. Omiyo sirikal ni en sirikal ma wiye tek manyaka wang'ang'ana kod giwich teko wan kaka jopiny. Giduoknwa ngufu e lwetwa, sirikal obed e lwetwa mondo eka koro tabu ma ji kalegi mondo rum. These two people to sit together and talk, because as much as maandamano itaendelea, lazima to make sure ya kwamba watu wameongea, so that ukiangalia hadi taxation bana ya biashara imeenda juu sana. It is time bana Moses Kuria na serikali ya Ruto waingilie kati na watu angalilie hiyo sekta. Kani nyogi mati mene nyor mos kinli idoka these people are being provoked in your serikal. Koro ngebe bin oganya fat serikal gedava their anger kum gigo barikis magede barabara go kaka udi whatever, lakini gima mitimre en anger mar jopiny emochiwa, lakini kare poni serikal do timiza waching mar bedo ni girito jopiny jo peaceful mana peacefully onge mono kethre. But king yomo serikal amno provoke jogi obila. Kama andamano ema nyalo miyo nengo mogo gi chiemo dok piny. Kama andamano ema nyalo miyo cost mar education dog piny. Kama andamano ema nyalo miyo cost mar transportation dog piny. To andamana. Makmana johala gikwayo kwe kine ng'anyo ka gikwayo piny owacho mondo twag gitend azimio mondo kwe obedie. Kanitie alternative mar maandamano mondo gik moko adek godog piny, to avenue no bende wang'iuru. Ikuwe na amani. Juu kama sisi kama wakazi wa Kenya tunaumia, kila kitu bei imeenda juu, si unga peke yake, kila kitu imepanda bei. Kwa hivyo watu angalie kama sisi asalas fenye wanaweza reduce kila kitu bei irudi chini. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja wuok oko mar kwedo ng'anyo mowacho ni biro rocho chutho ochumi mar bomani kod ochumi mapacho kaduto. Johala koro dag gi luoro ni ponono ni chenro mag ng'anyo ibiro bagi boma ka juma ginyalo yudo lal matamre gi nono. Johala gi koro kwayo jatend piny William Ruto mar mondo mi oluong twak kod jotelo mag Azimio giyud winjruok makare mondo ket lwasi makare ne timo ohala e bomani. Simfros Okinda, Ramogi TV, Nairobi. Kwaya buri Nairobi nyakora mgajwanga teri nyake county ma Kisumu kama jopuonjre mag mbarai ma Maseno na obago ng'anyo kabandho ratiro ne nyawad gi mayangore ni nyowi to ngimane bang' karisasi. Mano mar obila nyomake ng'anyo mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance aluora ma Maseno. Jopuonjre no keto obila gi tich matek mar keyo gi kane gidino ndara ma wuok Kisumu kadhi Busia. Kaka jafwambo marwa Millicent Adiambolero, familia ma jopuonjre no bende koro ywago ratiro margi. Ng'anyo no ne ochakore okinyi ka jopuonjre kwedo nek mar achiel kuomgi manyo lisasi omako e ng'anyo manyo bagi gi johera mag Azimio la Umoja mar kwedo pek mar ngima. Ne gidino apaya ma Kisumu Busia ka gimoko mach kendo kata koth ne ok buoggi. Weg nyamburko mane yudore e apaya no oyudo pek mar tieko safar. Obila ne obedo kod tich matek mar keyo jopuonjre go. Ote margi kaen mar manyo ratiro ne japuonjre manyinge William Mayange manyocha ni ike mar adek. We were peacefully demonstrating until the police started throwing tear gas at comrades. In fact, when they started throwing tear gas, it's the comrades who were trying to quell them down. We had no bad intentions because at that point, before William was killed,
Nobody, nothing was destroyed, nobody was injured. I want to say this. What happened yesterday and what is happening in Maseno is uncalled for, uncalled. We cannot take it and we won't take it. I'm very glad of the death of one of our comrades. He was killed yesterday. Before the rest, then I hear some news are going around that the comrade was killed when we were attacking the Sairam. That is a quack news. What I say is that the comrade was killed. The comrade was killed before Sairam was attacked. Alive women. What we saw at the arm. We are seeing this. We have been losing comrades daily. Jopuonjre to lero ni William ne magina omako eng'anyo mautwere kochomo rangach stesendo bila makono bang' rakruok mane obedo e kindgi kod obila. Wach mopogore kaka ne oliekore ni ne en achiel kuom jogo mane yako mwandu e duka moro. Komachielo, jonyuol William oywago ratiro ne wuodgi ma tho mare okawgi kod buok. Nimehakikisha ndio yeye tena hata siamini sasa nitaanza kusema chochote kuliko kuomboleza. Nashangaa mtoto alifanya nini kuuawa? Mtoto wangu si bandit. Nimeona mtoto wangu akiwa marehemu pale. Hata siamini. My child, I was hoping to be someone in the future. Ringre mosenindo William Mayange nie kar yudo thieth ma Maseno Coptic Mission Hospital kuma winjore timne bero. Eseche ogogo japuonjre machielo manyo lisasi omako okumbone e ng'anyo mawuok tich ne otero hospital ma Ramogi kama itimone thieth. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Maseno, Kisumu County. Kwaya Kisumu nyakora mgajuang waridre nyaka edhowad nam chumbi kama riwruok mar jodolo mag Islam kaachiel gi jodolo mamoko e bwo riwruok mar CIPK dwaro ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance owe ng'anyo kaka yo mar chiwo luor ne dwe maler mar Ramadhan machakore jumani. Kane giloso e boma Mombasa, jotend din Islam go olero ni ng'anyo no kar mondo mitanti me kamano to twak obedi e kind piny owacho gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Hivi sasa tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba ni matarajio yetu kati ya Alhamisi na Ijumaa tukawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu mwenyewe mwezi mtukufu wa Ramadhani anawafunga mashetani wote na maibilisi ili binadamu waweze kufanya ibada bila ya tashwishi yoyote. Kwa hivyo tunatoa mwito kwa wale waandalizi wa maandamano kwamba waheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. There must be a better way to approach the problems through proper approach and dialogue instead of resorting to jungle law, thereby hurting people and our country's economy, which is counterproductive. We must therefore not be swayed to follow a path that will take us backwards instead of advancing forward. We urge all those antagonists who have followed the violent path to go back to the drawing board and put the lives of Kenyans above self-interest. Enda kaprayo kadario nyakora mgajuang chendo ni marduol wantiere kidieny mokwongo kama bende wamedo kelo ni weche gi manyien kwa kikacha ne monde bi hago kodi mbaka nyiso pachi kotenda gi magi mwaikoni odhiambo makawuona ariadek au chano no kabinde wantiere mbui kanyo Ramogi TV live Facebook wantiere Twitter kaachiel gi YouTube nyiso pachi kotendre gi weche gi mabende waikoni odhiambo makawuona na kanyo ka wantiere gi daktari mano Dr. Kennedy Rateng kaintiere kodwa chendo ni nyakora mgajuang kaito Fredo uko oko kajmano kanyo jakanyado to sodo Ramogi TV chope yo maler kanyaduto wacho kanyo ne gin kanyo gotieno uko kaachiel konelo molo giduto giketo mana wangi wang jowi mar giero mano mar Ramogi TV kato Bazo Nyango to wacho kanyo ni ka onge wach mar ng'anyo no mabende gidwaro no duok piny nengo mar ngima to onge kwe abro bede pacho ka. Albert Gweya wacho ni intere Changamwe Mombasa weche gichopo ne geyo makare. Elisha Odhiambo to wacho kanyo ni moko kuom dwach Jakom kata Raila Amolo
Odinga ok dhi nyago lemo. Achiel kuom gi dwaro ni jopiny ong'any ne mwandu mopogore opogore mano pache. Kata bende aneno kanyo ka paro medo wuok Nyakorom Gajwang kama oting'o Pastor Mondi Otiche mano mar gemo nyenyore. En bende wacho kanyo ni gisekete mana ka odhiambo ma kawuono. Kata kamano gima mako dhogi mana weche mag kethruok mag mwandu mag matimo sema bende koro ganda timo ng'anyo ma kamago. Neno kanyo bende Zion Boy wacho kanyo ni entiere kae chenro ni wacho kanyo ni winjo malingling kaka gigi duto timore kuonde mag timore kaka waketo gi ayanga kae Ramogi TV. Stephen Tio Mwalimu Bora wacho kanyo ni en bende gin kanyo gi nyare Fiza Blessing Segi Trevo Tio mano wuode kanyo gi kete mana ka odhiambo ka wuon Nyakorom Gajwang kae to paro moko bende medo wuok kotenre kod ng'anyo mane wanyiso ntero ganda ma pod neno ni ng'anyo gi winjore tim nyaka pinyo duok piny nengo mar ngima kae to moko to bende koro luoro semako kaluwore gi pesa ma ochui mar piny Kenya wito kotenre kod ng'anyo ma kamago. Med goyo kodwa mbaka hari adek auchiel no kamile wantiere mbui kanyo Ramogi TV nyiswa pachi Nyakorom Gajwang oyo matine chenro ni maduol kwa duogo wantiere kod weche mathoth e chenro ni med kete mana kae Ramogi TV. Kendo to ng'ata manomi inikale gimora mora bro chulo. Ana wacho ni gadier gitenya ka gichul. In kikitem kata matin duoko pach pian manolal igni 7 manokalo. Bani chala kaka Bihan to Tina chalo kaka Thapki. To kendo nyalo bedo ni Tina en nyathi kich takia gimomiyo eno chal gi Thapki. Jaricho kata bed mariek machal nade kata ok sani nitie odiechieng' moro achiel nyaka diera bro ng'ere. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Onya bedo wach constipation, cucumber ema konyi kar loso wach constipation. In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion e siling 490. Kopia Harden Tea An 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok e kopia, kalam, muma manyien, pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore. Kopia Maisha Rahisi. New Stay Soft Adric Concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Adric Concentrate. Also available in convenient sachets. Machiegni kendo Nyakorom Gajwang erokamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV wadhi mbele gi chenro mar duol. Ka wadhi mbele gi weche go manyien wadhi nyaka e doho kama ni doho ma Milimani kawuono no winjo bura manyocho chwale nyime kadwaro ni mondo wethuolo gi Rambon Magazine Wahome ma itudo gi nek mar jaherane Asad Khan. Okil Philip Murgor ema nyocha ochwalo kwayo no e doho elo Magazine kakoro no dwaro ni mondo wethuolo wirane okonyal rocho neno mantiere e wiburano. Mano jomak bura to kwa doho ni kiki marweyo Magazine girambuni wirani onyalo njao bura makamano. Doho chano winjo bura no kendo chieng' wuok tich taarifa yo kod 7 higane. 15 is directed to file the probation report as soon as possible, and the matter will be mentioned virtually next week. Because we don't sit ordinarily, we don't sit on Fridays. The 27th of March, the matter will be mentioned on Monday next week, virtually. Monday next week will be the 27th of March.
Kwang'yo mago magarita nyakorom gajuang familia makwangi oheomia dek mamonj mag jokuo jamni odaro imiechgi e kaunti ma Samburu yuago ngima marach magidago e karjot ma Loibarungari. Oganda go koro dwaro ni mondo piny owacho ochiwnegi kony machalo kaka chiemo, gik nindo, lewni kod mamoko kaka George Bati leronwa. E gweng' ma Loibarungari mayudore kilomita 30 kowuok e boma ma Maralal e kaunti ma Samburu, jok mamonj ma itimo kod jokuo jamni odaro e miechgi thuthni kaloso kuonde mag jot. Oganda ni mapiny ochamo chwa kumba mondo giyudie kuonde ma ginyalo soe wigi kendo gigeng're kaluwore kod koyo mokel kod koth mamedo chwe, kama onge kod jwelni ma ginyalo umogo wi kumba to tiyo gi suka. Sisi ni refugees, tunateseka, hatuna blanketi, baridi na watoto wadogo. Chakula tunalala njaa, baridi watoto wanalia njaa. Sisi hatuna chakula, hata hakuna kitu wananyanya. Sisi hatuna maisha hapa. Yaani mtu nafunga nyumba yake, mattress iko, hata TV iko, na anasemekana serikali iko. Serikali ya kusaidia nini kama aishungi mimi? Eya kumbani, wayudo maketo doma e kendo. Chiemo ma okoni ma emanyalo bedo chiemo ma oriyo godo chieng' mangima. Hata tumehakisha moto, hakuna chakula ya kukula. Ni maji tu tukukunywa maji peke yake. Serikali atusaidie kwa chakula na msaada yetu, hata hakuna mabrangeti, hakuna kitu tunaye. Tunalala tu kwa magunia. Kwa mama wengi hata wamekuja hapa bila masufuria. Walitoroka, wameacha hata nguo ya kuvaa. Mtu wako hapa peke yake tu hata hana nguo. Mvua ndio hiyo inanyesha. Na watu wako hapa kwa magunia. So hiyo ni shida. Jomamine mabende mayudo midhiero mathoth kaluwore kod monj mag jokuo jamni koni dar ka giwuok e miechgi ochimo kama koro dhirocho somb nyithindgi. Hata sasa hivi watoto wetu hawaendi shule kwa sababu maisha imekuwa ngumu, hatuna bali tunaishi. Hata imekuwa ngumu watoto kuenda shule kwa sababu hata wapokoto wanalala kwa mamito kungojea watoto waende shule. Kindiki alikuja akatuambia muame, sasa hivi tunaishi kwa mahema, watoto hawaendi shule, lakini sasa tunaumia sisi. Nok mar chiemo kod ngaji ma obembo ganda mamonjo daro e miechgi omiyo jotelo makono kotelnegi kod gavana ma Samburu Lati Lelelit ogolo kwayo ne piny owacho mamalo kod riwruok mar msalaba makwar mondo mi ochwal lwetgi e yor chiwo chiemb kony ne oganda go. Sasa wamekuwa displaced, tunaomba hawa pia wasaidie wenye wamehama watafute mahali ya kuishi, kwa sababu kutoa mtu boma yake unaenda kuweka tu mahali na iko huko watoto, iko kina mama. Nataka kuomba Ministry of Interior, one of the things that you should be doing now ni kupea watu hema ya kuishi hapa. Waziri Kindiki ama ile special program wangekuja hapa kwanza kuletea watu hema, kwa sababu inanyesha. Kuja kuletea watu chakula kwa sababu hawana. Kata obedo ni familia go ywak nigi kale ngima matek, gino margi pod en ni singo mar piny owacho mar jiwonegi arita biro chopo kare mondo gin bende gwengegi oyudie kwe kaka gwenge mamoko ma Thurka. George Bati, Ramogi TV. Mago mag tuke nyakorom gajuang sirikand kaunti ma Homa Bay oketo koke ogrimiti gi piny Austria ono mar gero kar jiwo chenro mag tuke kaunti no kata Talent and Football Academy madhi mwonyo menda maromo $450,000 Gaberio. Kar jiwo chenro mag tuke go ma ibiro tim gi Akakoro Football Academy edhigere gweng' Makome Kanyamwako logi wode kar chung'od bura Mandhewa. Piny owacho ma Homa Bay ogolo malach ne romo ekaz 20 ka piny Austria to dhi chiwo kwan omenda duto ma idhi gergo kar tukego. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod jambetre mar piny Austria e pacho ka Christian Fellner noketo kokgi ogrimiti no ka koro gedo mar kar jiwo chenro mag tukego ibiro chaki kor dwe mar 4 higani. Of understanding outlines a partnership that is not just for today, but a partnership that's going to be here for the next many years for development of talent, not just in Homa Bay, not just in Kenya, but to put up a premier talent academy for the entire region. Kenya is a young country, and a young country like this should look in particular at the young people, because this is the future of the country. And these young people
taken care of by Akakora, which is, if you so wish, on hindsight, a football academy, are going to have goals in their life. Ramogi jong mane makelo e giko mar kidieny mokwongo mar chenro ni madula nyisi kacha ni wantiere gi kidienje ariyo. Mokwongo nwa ikoni weche go manyien, eka koro wantiere kanyo e kidieny mano mar ariyo nyisa ni abana piende na hauogi aweyo thuolo kawane Trevor Mbija mosekore makare gweno ne Dr. Eric Omolo. Gidhi ng'iyo weche go motenre kod ng'anyo nyakoro Ramogi jong mabende osegoyo tache pacho ka inya to odiochieng'no manyoro gidhi ng'iyo weche mag ratiro, ere ratich jang'anyo, ere ratich jalno abende mwandune ntiere kamarach kaluwore gi kethruok mar mwandu gi jogo mang'anyo. Kete mana ka Ramogi TV twagno biro mana dakika machuok bang' manyinga Lydia Okewa. Sebedo kanyo gi Elizabeth Otieno mosebedo kalo kuna weche gi oriti masane.